machiegni e chenro ni mano mar mine wacho dichieng manyoro neno dichieng nero mabende piny ngima dhialo kenge mabende igoyo kaluwore koda kedo gi kute mag ayaki. Kata kamano ero kaluwore koda kwan mabende ne ogol en kanyero ni kwan rowere mathoth pachoka pod gamo kutego mag ayaki mane kir higni 10 nyaka 19 ka kinde mamoko dhi nyaka higni 24. Okenge mopogore bende osebedi kiketo koda piny owacho mapachoka kanyakla kod counties mar gengo landruok mag kute mag ayaki ahinya e kind rowere. En lweny mabende pod imedogo to ahinya gi sani mabende rowere go nitiere e rusa. Wang'iyane yorego mabende wanyalo konyogi godo. E twak marwa e mine wacho wantiere koda Faith Abala mabende en apisa mar riwruok mar Naya Kenya kentiere studio ma Kisumu okonyowa koda twak machalo koda mindie. Oimore Faith idhi nade? Adhi maber erokamano ahinya Jael. Amor bedo kawuono. Erokamano ahinya kendo karibu. Wanyinga aniluonga. Dhia nyime. Okay. Erokamano. Nyinga en Faith Abala. Atiyo gi riwruok mok mar sirikal miluongo ni Network for Adolescent and Youth of Africa kata idende ni Naya Kenya. Naya Kenya watiyo e counties wa mek piny luo kae, ka watiyo e counties mag Siaya, Homa Bay, Migori gi Kisumu County, ka wasidho ratiro mar rowere e yor thieth. Erokamano. Faith, counties mabende iwachogo waneno ka odiochieng manyoro ne omenye to mabende wanyalo puoyo en ni Homa Bay County e kinde machien osebedi kilando ni landruok mag kute mag ayaki ni malo kabisa te waneno ka omedo dok piny nyaka namba 3 mak mana ni county ma Kisumu to koro oidho malo. Ang'o motimore Homa Bay to ang'o matimore Kisumu? Kachako gi gima timore Kisumu manyalo wacho ni gima waseneno kaka joma tiyo gi joma tindo kata rowere ka watiego gi e yore gi mag rito thieth. Ineno ka joma tindo ng'eny gi koso ng'eyo tiyo gi yore mag geng'o tuoche maricho. Kata nyado ni ng'eny rowere gionge gi paro kata gionge gi the right information, gionge gi kaka ginyalo geng'o tuoche kata kaka ginyalo geng'o yemo mondo. Kendo kamano yudo ka sirikandwa ma Kisumu onge gi chenro moriere ratiro manyalo konyo rowere e yor thieth kata idendo ni youth friendly services kata youth friendly facilities. E facilities gi iyudo kata ka chenro molos gi county ging'eyo kaka rowere nyalo dhi e osuptal moyud thieth manyalo konye kata kaka onyalo puonjore geng'o tuoche machalo kaka ayaki gi kata mang'eny michalo kaka sexually transmitted diseases. Kendo sani gima wachako wayudo ni ng'eny jonyuol onge gi sama gibet gi nyithindgi mondo giwuo, mondo giwinjane ni nyathina ni en ng'ama chalo nade to osiepege gin joma nade. Sani ng'eny jonyuol gima gitimo ni gimanyo pesa to ka giduogo e ot to giolo gibet kata gi nyithindgi piny mondo giwuo. Koro aparo ni mago be e kit gik matimore to kata king'iyo the kind of educational syllabus wa ma wantie godo e skundewa, nyithindo ok puonj gik monego bed ni puonjogi e yor ritruok e ngimagi kata ritruok kapo ni gidwa dhi achiel kata kapo ni gidwa donje keny. Ere kaka ing'ama rawera inyalo ritori mondo kik igam remo kata mondo kik iyud tuoche kaka machalo kaka ayaki. Koro aparo ni e county wa ma Kisumu kae wasebedo kwatemo kaka migepe mok mek sirikal mondo wakony sirikandwa ma Kisumu mondo gibed gi chenro moriere tir matiyo gi rowere kendo gikonyo rowere mondo gibed ng'eyo ni ratichgi mar thieth en kama. To ka bed ni watiyo gi Homa Bay County be waseneno ka Homa Bay County osetema ahinya e yor mar konyo rowere. Achiel kuom yo ma Homa Bay County waseneno ka timo en tiyo gi nyamrerwa. Kendo nyamrerwa man Homa Bay osebedo ka gine ma gisidho chenro mar romo gi joma tindo kendo gine ma gi make sure ni rowere odhi thieth kendo gidhi osuptal ka en rawera mosegamo kute mag ayaki. Ere kaka nyamrerwa biro konyo nyathi
rawerani mondo okete osuptal kata okete gi daktari kata gi nas madhi konyo rawerani mondo ochak chamo yath kendo mondo kata kaponi odhi achiel ere kaka odhi konyo mondo jaherane no kata osiepne no kik gam tuoche mag ayaki. Gima kendo timore ni nyimrerwa gisenyiso gi kuonde ma ginyiso rowere kuonde ma ginyayude kony kendo gidhi nyime gi puonjo gi household kata kaka wawacho ni nyamrerwa ka nyamrera nigi ode mapani ong'iyo kata ma o make sure ni joma odak e odno gin joma ng'iyo hali margi mar thieth. Koro aneno ka Homa Bay County osetemo matek. Yes. Kapo kidhi nyime awinjo kami wacho no to ayenye wacho ni ni ng'eyo ok ni kare e kendo rowere. Aparo ni puonje wi kute mag ayaki en gino mosebed kitimo kuom higni. Nyaka sani nyalo wacho ni nitiere jogo eko mabende kia kaka kute mag ayaki landre mabende miyo ni podo onyare koso. Aparo ni kuom gimwaseneno e ng'eny joma rowere ok ni gikia, ging'eyo kendo ging'eyo mang'eny di but gin gi tomoro ni gin jok kisasa, yani gin joma Kenya nyawacho nango gi dho Kiingereza ok gidwar timo kaka joma chon ne timo. Giwacho ni gin generation masani, koro gimbe gidwa ni gidag kaka gidwaro, koro giwacho ni gin gibro dak kaka gidwaro en kata puonj mimiyo gi jogi nyamrerwa kata gimiyo gi migepe kata gimiyo gi school ok gidwa tiyo godo. Mane kind maneno ka en gima timore e ng'eny joma tindo kendo gitemo mondo gitim gikgi e yorgi mopogore gi gima kaka joma chon kata jonyuolwa ne timo gik moko. Information gin godo kendo dibed ni mano bende ema miyo un kaka jokanyo owinjo bed ni ubende koro uloko kaka uwuoyo gi rowere masani nikech ka gisewacho ni gin tiere ngima masani mago gik mane timore kinde machon. Dibed ni koro ochuno ni ubende nyaka koro ulok kaka uchwalo puonj ne rowere. Kendo ahinya aparo ni kata migepe mopogore sani kaka gitemo timo migepe gi opogore kaka chon, nikech chon samoro ji ne beta piny tuwuoyo to ji bro winjo, but sani joma tindo dwaro ni samoro kidwa wuoyo kodgi ikelo mpira, ikelo thum mondo koro koka giwinj gimiwacho no. Samoro kata gidwaro mana chiemo, kikelo negi chiemo to iyudo ka kendo gibiro winjo puonj muwacho no, gidwaro gik machalo tugo sinema, koro gikaila go kukelo ne rowere nyalo miyo gi ilo mar biro winjo niya jogi wacho nango kata ang'o miwacho kae. Un kaka jolonya nitiere gino mabende uwacho kata udendo ni triple threat, gik moko adek mabende hinya ngima mar rowere mago yie mohiu lando kute gi mag ayaki kachiel kod lwenje mago mag kit chwech. Gik moko adek gi gin okenge mage mabende oseketi mar tieko gi. Rokamana ahinya. King'iyo ni triple threat wan gi tuoche mag ayaki, wan gi lwenje mag kit chwech kata mwadendo ni sexual and gender based violence, to kendo wan gi yemo mondo kata teen pregnancies. To king'iyo chakre ne wabedo gi corona mano higa 2020 ne uneno ka kendo research no wacho ni ne wabedo gi atamalo mang'eny ahinya e issues make triple threat go. To gima seneno katimore en ni ntie counties matemo mondo gikony weche gi ka gitemo kelo chenro mopogore kaka samoro ginyalo loso sheria kata ginyalo loso gima luongo ni policies manyalo konyo rowere, chike mosidhi makonyo rowere kata konyo migawo meg sirikal mondo gilos chenro maler manyalo konyo rowere mondo gitiek triple threat. To king'iyo kata triple threat mar kit lwenje kit chwech yudo ka ng'eny ne sani kane research mar United Nations mar AIDS 2021 yudo ka atamalo nen 36. Mano mino ni ji 100 ji 36
giyudo kata gi experience sexual and gender based violence. To kineno kamano to ng'eny ji gin joma nitie age group mar 15 to 19 years. To magi age cohort ma pod waneno ka gin ng'eny gi pod wayudo gi e landruok mar tuo mar ayaki kendo ka gikeny kendo gin ema chok wayudo gi ka wawuoyo e yemo mondo. Koro aparo ni gik moko adek gi te gin gik madhi pamoja, gi interlink kabisa. To onego bed ni wakonyo rowere kendo wakonyo gi e yo mobidhore. Achiel kuom yorego ma aneno ka onego bed ni watimo en achiel, loso chike maler manigi chenro mobidhore makonyo joma tindo gi. To ka waseyudo chenro gi, migepe mek sirkal Kawatieko to wabong'iyo gima owinjo watim. Adwa mana duoki chien mondo koro wang'iyane kaluwore koda report manyoro. Gino ma bende omako dhok ni joma mine ema thothne, mano joma mine kanyakla kod nyithindo manyiri ema thothne nitiere koda kwan gi mamalo nigi kute mag ayaki. To king'iyo kwan mar joma chuo to ni piny miwuoro 5,000 to joma mine to kwan no ero hew mana 10,000 gi wiye. Ang'o momiyo pogruok ma kamae nitiere? Erokamano ahinya. Pogruok no nyalo bet ka olure gi gik moko ariyo. Achiel en kit chwech mar ng'ama miyo. King'iyo kit chwech mar ng'ama miyo, anya wacho gin yot mondo giyud tuo mar ayaki kalure gi chwech ma gintiere godo. To king'iyo kata ni mar ariyo ni kaka gin ng'ama miyo obedo, vulnerability mare ni malo moingo mar dichuo. King'iyo kata triple threat mwawacho gik moko ariyo mahinyo joma mine gin achiel en yemo mondo go. Tiyudo kata ka yemo mondo gi ng'eny gi gin mana nyithindo manyiri marowere ema hinyore ahinya. To king'iyo gimiluongo ni lwenje mag kit chwech, joma hinyore ahinya kendo gin mana joma mine. Omiyo ng'eny numbers mwayudo king'iyo the landruok mar kite mag ayaki, iyudo ni mine ng'eny nikech gin vulnerable. Giyot mondo ng'ato kaw, kata ka wang'iyo lwenje mag kit chwech, wang'iyo kaka ng'ato inyal mak gi thuon kata gima waluongo ni rape. Ng'ama miyo yot mondo otimne gima chalo kamano. Koro emomiyo wayudo ka ging'eny ahinya mondo giyud landruok mar kute mag ayaki moingo chuo. Mano ni karero kamana ahinya. Sawa, bende aneno kadhi ka gima rumo. Wach ma bende adwaro ni bende ichaki mulnwa en wach matiyo koda yedhe mamero ji ma bende lwenyo osebedo kendi e pacho ne mangima, ka bende riwruok mar Nakada kedo koda wach ni tena achiel kuom gigo ma bende iwacho ni nyayo landruok mag kute mag ayaki. Bende utiyo koda riwruoge kaka Nakada mar geng'o tiyo gi yedhe mamero ji kendo landruok mag kute mag ayaki? Erokamano ahinya. Wasebedo wan gi chenro mopogore opogore, programs matiyo kaka NAYA Kenya mosebedo ka temo mondo wakony rowere mondo gibed ka gitiyo gi yedhe ailago. Koro gima oseyudore ni ng'eny joma tindo sani gitiyo gi yedhego ahinya. Kendo sani kata kidhie community kata informal settlements, kata wach kata ni idhi Obunga kata idhi kamoro kata e community Homa Bay kata Migori kata Siaya, iyudo ka kata chief koni ni sani wach kaka yedhe machalo kaka nyasore gago mago sani wang'iyo godo. To ging'isi yedhe ma kiwinjo tiparo ni mago yedhe mineno anena samoro e TV mokipar ni ng'ama rawera nyalo tiyo godo. To aparo ni joma tindo be sani nigi uwezo mar dhi ma giyud pesa gimoro matin, koro ginyalo konyore godo kata ginyalo tiyo godo mondo ginyiew yedhe gi. Mondo koro gitiyo godo ka giendelea godo, nikech sani be onge tich. Koro sama onge tich no, gimo parapare pache en yudo pesa matin moyudo no, odhi onyiew godo yath modwaro tiyo godo no, koseyudo to mano bas.
Koro aparo ni wasebedo kwad gi chenro mopogore opogore, kwatiyo gi chiefs, kwatiyo gi jotendwa ma e gweng', kwatiyo gi jodongo mantie gweng' gi jonyuol moko mondo watem mondo wakonygi ka wasumo paro kaka wanyalo konyo rowere gi mondo gibed joma dongo e yo makare. To kachiel gi nakada be migawo mar polis bose konya ahinya e yorno. Kawuoyo kuom kaunti wa ma Kisumu kae, wasebedo gi projects mang'eny kata chenro mang'eny mwatiyo gi polis mondo wakony mondo kaka rowere tiyo gi yedhe maricho kata yedhe mamero gigo mondo dok piny. Erokamano ahinya. Sani gintiere dala kendo giwinji gibet kod janyuolgi, jokanyo mopogore bende nitiere. Wane kodgi kimiyowa wachni mogik ahinya yore mabende koro wanyalo kedo gi wechegi. Erokamano ahinya. Kachako gi jonyuol, akwayo mondo jonyuol sani wantie holiday mabor ahinya. Jonyuol kaw sa ibed gi nyathini marawera midak godo no mondo iwuo kode, penje, sumuru paro kanyakla kaka familia mondo ung'e ni ang'o matimo nyathinani to ere kaka nyalo konye. Mar ariyo kendo, anyalo kwayo ni migepe mopogore opogore meg sirikal gi mok mek sirikal gitik kamoro achiel kata gimwadendo gi dho ngere ni multisectoral partnership. Gitiyo kamoro achiel ka wan gi migawo mar police, migawo mar education, migawo mar thieth, migawo mar nyithindo. Kutiyo kanyakla taparo ni wanyalo dhi mbele kendo wanyalo tiyo maber ahinya e konyo wach mar tieko landruok mar tuoche mek ayaki. To kata kamano, ageno ni ka wadhi mbele gi weche gi twak aila gi to watim gi nyaka e oganda wa man piny. Giwawacho ni grassroots communities, joma ni dala mani piny. Kik watieka ni nikech ng'eny ji samoro ok gine TV kaka waneno ni, samoro gionge kata pesa ma ginyalo nyiewo godo redio. To ere kaka wanyalo tiyo gi nyamrerwa? Wakony nyamrerwa mondo wadhi e piny e gwenge wa man piny mane dala mondo wawuo gi jonyuol, wawuo gi rowerni kendo wawuo gi jotendwa mek oganda. Erokamano ahinya Faith Abala mano kawuok e riwruok no mar Naya Kenya. Gino mabende owacho kanyero en ni mondo waket okang' kendo warewre e nyako lwedo kedo koda wechego. Aneno ka ng'ato bende wacho ni nyithindo masani oluoro ich moloyo kutego mag ayaki, mano puonj mwinjo bedni iketo negi kendo iloko paro machalo koda mano ero. Mondi kawuok Homa Bay wacho ni imor kod nyamrero magwa kuom puonj mabende gichiwo ne rowere. Ka bende inyisa kendi ni iwacho maler ni puonjgi ochop ne nyithindo e gwenge duto mago mapacho ka. Erokamano ahinya Faith Abala kuom bedo kodwa kendo miyowa mano kanyero pachi kaluwore koda wach machalo koda mindie. Mano mabende wabedo godo e twak marwa makawuono mar mine wacho. Kik idhi mabor.